Rango adier nikech rango jood bura moko sani owuok maloso apeyni e kuonde chung'o bura maggi. Bende magi urango e atamalo muwacho ni omedore gi? Nikech nya wacho ni ero jo Lang'ata Jalang'o oketo mare e kar chung'o bura mare ma Lang'ata to kaka ogere iyudo ka county bende nyalo biro. County be nyalo kawo credit ne mano kaka moger ei county ma Nairobi ka koso mago bende koro gibiro e yo mopogore nikech kanyo ema chal nitiere pogruok moko manya donjo. Ok ing'e ni yo moro amora mo development moro amora kata yo moro amora migero e county so long as within the borders of the county it is still under the purview of the county nikech ing'e ni migawo mar yore en a devolved function. Kata bed ni gitime nyaka bede gi engineers mek jo county ma nyaka advise gima itime e yono endo. Ng'eny gi ibiro yudo ka dwaro ni oger agera yo, okaw akawa lam to ogo e wi yo asto oweye kamano endo. Ka koth ochwe yoni pi biro dhi kanye? To sama ang' pi ogudore e barabara ni endi, ema iyudo ka oger barabara kawuono to koth chwe matek kawuono to bang' dwe achiel yono endo osekethore. Koro county nigi role to be able to guide ni barabara ok en mana kama mtoka ringe kende, en drainage and apart from that sirikal moko mosekadho go endo Nairobi kane gibedo kane gi plan to ne gi plan for mtoka but sani ji mawuotho Nairobi ng'eny koro ibiro yudo ka nyaka iger kama giwuothe miluongo ni NMT apaya mar dhano koro mago is part of sama igo atamalo 38 go atamalo 38 kimedo magi kimedo kama pi ringe tichak imedo kama dhano be wuothe kata kama inyalo riembe ndiga nikech ibiro yudo ka kiwuotho Nairobi tibiro yudo ka sama awuoyo kodi ni endi yore manoger agera apaya ma mtoka ringe kende sani wamedo yore ma dhano be nyalo wuothe nikech weche mek wuoth mek dhano chakore gi tielo to kendo rumo gi tielo. Kamano. Apaya en gimoro ma nigi pek kendo duong'.